tanga. Adwa loko tanga nikech bende nyocha ne ayudo thuolo ma wagoyo mbaka gi jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo juma mokalo. Kendo nowacho ni mana kaka timore gwenge manyandwat ma piny Kenya mane giore apisa mag arita. Nowacho ni nok nitie kendo pok gichopo dwaro mar riwruok mar pinje piny mangima United Nations weche mag arita. To gitimo duto mane momiyo jatend piny William Ruto nyocha nokawo thuolo ma ondiko obila 10,000 masani ni e tiegruok. Kendo wacho ni magi gin achiel kuom okenge ma itemo tim mondo kwan mag obila ka opim kod kwan mag dhano kik bed ni nitie gi pogruok ahinya. Nowacho ni en singo ma gichiwo kaka sirikal, to bende nowacho ni japiny bende nyaka koro ne ni arita obedo gima en owuon ochakore godo. Badapa ni en singo ma inyalo kete ratil bende inyalo kete kaka wanene ni to jopiny to nene na ero kama Fred inyalo dhi mbele. But jopiny ok dwa winjo singo sani. William Ruto osebedo apisi igadi adek. Kogiki karo arita ka wach mar singo kia gik ma pod iloso kia obila tin go mago gik ma jopiny ok dwa winjo. You don't need mondo ichiw singo mondo idhi ket crackdown Kisumu mondo itiek jok machuoji gi pala ewi boda Kisumu. Ere singo miketo kanyo? Obila ma asewacho ni manyocha ne Uhuru Kenyatta weyo Kisumu ka. Namba obila ka William Ruto no setemo momedo namba gi. Corruption gi mibadhi nyaka mag ruodhi e kor gweng'. Ruodhi be obed joma be ahinya. Ruodhi be dwa bedo moko ntiere maricho ma samoro ineno ka ntiere gik mamiyo samoro ji gore kata arita bedo maonge kor gweng'. Report gi yudo to ginyona nyona. Kose yudo gimoro matino soyo to mano ok gima adwa dhiye. Yes. Adwa dhiye wach moro ka yo mar chiwo bende advice ne yawa matindo. Nek ng'iyo arita mar kweni mar kweni juma mokalo ncha waneno nek mang'eny odwa medore ahinya. Ahinya bende mag nyiwa matindo mamoko ntiere mbalariany. Wang'eyo ni dwe mar 9 wachomo ka kendo bende nyithindo mang'eny dhi donje mbalariany kendo manyo timo penjiga mokalo. Koro arita ni ntiere gi sura ariyo. Ntiere sura matimore physically e ground eka ntiere matimore e mbui ka. Nyithindo manyiri ma bende samoro oyudo osiepe gi kata johera e yore mag mbui bende samoro gibedie motang' ni kapok iromo gi ng'ami kia samoro mi injili useroru e mbui ka mi yie chunyi oturo chunyi olo gi wach irwako wuod kisera idwa dhi lime to ng'ami dhi limo ni ng'ami kia uromo ma e mbui ka uromo e Facebook uromo e TikTok samoro neno ki ijuso mielie maber to karo luongi mi chwe bi chopie ode kamodakie kamoko ng'e kamokia kidhi e limbe machalo kama nyithindo matindo manyiri wamiyo gi advice sani nekech gin nyiwa gin minewa gin nyithindwa kidhi e limbe ina to udhi e ji ariyo mondi kidhi romo gi ng'ama pok iromo godo kik iwuogi mit ng'at muromo go e mbui ni oloyo chunyi gi injili ni idhi rom kode ng'at achiel nekech ikia ni en ng'a bang' romo kode mar ariyo eka koro inyalo romo kode kendi to ka ber bende romo kode mokwongo ni uromie kamoro ma iwacho ni open place kata kama gawa moro nikech wawito nyithindo manyiri ahinya mag mbalariany mantiere colleges mopogore opogore e yore magirome gi jok magikia makoro kata kidwa non ng'ani kata mano osiepni moro ma bende ong'eye ni wan no wuok onyiso wan idhi romo gi boyfriend odhi romo gi girlfriend Kisumu ng'ani ng'ama ong'eye onge bedie ni ntiere osiepni moro ma bende samoro ong'eye ma kata kidwa non tiwacho ni gini en Richard kuom ranyisi ema nyotime nade ang'eye to dak e hostel makama kae to bende kitemo bende nikech weche magera gi bende koro bedo mang'eny kiyudo achiel moro ni bet godo tibedo go mana mano kende kiki be ni dwa chamo koni tichaki chamo koni tichaki chamo koni gik mokiki gi bende koro ineno ka samoro miyo wawito dhano e yo moko nego beni wawito gi koro nyaka wawuo gi nyithindo manyiri man kata mantiere mbalariany kuom sani mantiere weche mag mbui gi nekech magi to koro gin lony ma wan godo kuom sani ni ji nyalo herore koro yamo kaka ka winy lakini nyaka bindi bedie mota juma mokalo